Rigadi pango Nairobi. Mokwongo bati kapok duoke mano. Ngini wach negotiation mar ODM. Awinjo ka mulo ema koro dwa advisor wan jo ODM. En orit kama oriteno. En oja UDA orit wa itebo. Wabo pango tich. This course ni akene chama na en mane. Nikechano ka agenda mobiro kata saa 10 babu. Akeni babu otimango. Babu ne wuodwa. To en wuodwa mabe paro ne okrach. Kaka joluo be nyaka winja paro jomoko. Wechapo nwa kijandwa no. Kijana no sama ne nigi jakom moringo kod jakom lova. Moko nindo. Mo make. Mo diye gi serikal. Mo nyone. Mo goye. Mo inye. Kanyo babu ne ber. Sani koro ka babu dwa golo paro ne joma chal gi viscos gi akeni ori ka ni babu owinjo nade. Babu timamo. Babu akiana mo. Weri ko kijana. No chiwo ranyisi. Ranyisi ni ya. Babu wuodwa. Sani makoro do man nenga mano nindo gi mabe wuodwa dier. Sani ng'eyo wabedo joma serious. Babu no en wuodwa to osebedo kodwa. Tich mosetimo Nairobi ka waseneno. Waning'eni wan jodala kanyo moaye but wan wadongo Nairobi ka. Nairobi ka ema watimo biashara. Nairobi ka ema wachieme. Nairobi ka ema watimo weche wa mang'eny. To babu no osekonyo wande. Wambe nyaka wabed piny kata ka watimo weche gi. Wapang ni Nairobi ka nyaka wapanga nade kaka jokanyana. To sani kijana no ka na winjo buru ka wuoyo. Nowacho ni babu no gima odwaro en mana gavana. Nyaka wawinje. Koro cha usediwa ka ni man joluo okubed president. Idiwa, igayowa, iterowa. Ni ng'eyo ng'ani ber koro ko chung. Kendo udo pango ma Nairobi ka jayu kendo kik chung. Ne bati. Joge ke party margi wan kaka ODM mo bedo piny to wapango weche wa. Gima otimre Kariobangi cha is not a walk in the park. Gino nyaka wabed piny ma wanono mos. Nikech king'iyo kura maja mlima ka ochimo kapok ji ondikre 900,000 e voter register mar 2.4 million 900,000 kamba usudo mana matin nigi sudo te ok wadhi maber. Kama luyo balo mana matin ok wadhi maber. Mano waboro hinyre. Koro nyaka wabed piny kaka joka ODM. Mang'isi ni joka UDA gi kura Nairobi ka gionge ka gin 60,000. An ang'eyo numbers. Injo kaka mundo wacho ni gin gitimo scientific data, ging'iyo numbers. Wambe wang'e numbers go. To nyaka wapang gi mago. Dir DCP ni ng'ane ne kikawe lightly. Kariobangi en traditionally marwa. Jok makoro gikaso wagi. Ing'eni Kariobangi kacha wakoso nikech UDA ne nigi candidate, ODM ne nigi candidate. Akiango broad base magi wacho ni ang'o manotimre kanyo. To ging'e maber ni macha kombwa. Do ne gikelo candidate mar UDA. Ema miyo marwa no koyudo kom. Magi maji okwobi donje coalition mudwa keto wagi gi speed ni. Wabedo piny to wawinjre. Classification achiel mar